pod nitie ewi nengo niang' manyo gol kod migawo mar pur tok bad migawo matayo chenro mag pur kod chiemo AFA medo nengo kowuok silings 4,950 nyaka silings 5,000. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa kwayo koro nitie mondo piny owacho orit ndode mag sukari mikelo e pacho ka kowuok e pinje maoko mondo nengo niang' olosre. Kaluwore kod andika mane ogol odiochieng' manyoro kod migawo mar pur ewi nengo manyien mar niang' ma omedore kowuok e siling 4,950 nyaka siling 5,000 tan ka tan, jopur niang' pod ng'ur ka koni medo nengono gi siling 50 kende chal ka gima sirikal dwa nego pur mar niang' pacho ka. Ok wayie gi wachni kata mathin nikech jogo ok gin jowa. Views ma gin go kanyo ok gin mekwa, gin mek millers. Koro medo siling 50 en gima yanyo jopur niang' kendo chal ka gima gidwaro ni mondo ji owe puro niang' nikech ok dang' apur wapur niang' to wadhi asara. Giyango ni seche ma lokruok gi iketo, pachgi ok kaw gino mamiyo ok gimor kod kaka AFA tayo chenro mag pur niang'. Koro gidwaro mondo lokruok obed e kamiti matayo loso nengo niang', sirikal bende ochuo koke e Sugar Bill obed Sugar Act mondo Sugar Board oduogi ota weche mag niang'. Bende dwarogi maduong' en mondo jatend piny William Ruto e limbe mare ma Kisumu juma manyien obi orom gi jopur niang' mondo okonygi kaka inyalo chwal nengo niang' nyaka siling 5,600 tan ka tan manyalo miyo jopur nwang' yuto. Jok ma represent wa e pricing committee should be our people. Mwabeto godo piny, mwawinjore godo, mwacho ni mae mondo udhi godo. Wadwaro ni yani ni mondo Sugar Act be mondo okel mondo Ruto sign the Sugar Bill mondo obed Sugar Act mondo wabed gi Kenya Sugar Board. Once the Kenya Sugar Board ni kanyo endo, koro wabiro bedo gi independent board ma deal gi weche mag niang'. AFA ok wadwar. Ka Ruto obiro, omedwa nengo niang' koa kuom 5,000 ma jogo owacho to 5,600 katin mogik. Mano e gima wadwaro. Jatend KESMA mong'ere kaka Kenya Sugar Manufacturers Association, Stephen Legawa, to yango ni wach sukari mawuok oko kadonjo pacho ka ema medo hinyo sekta no nikech okang' ma kamano weyo ka jopur niang', weg kembe kaachiel kod sirikal duto yudo lal. It is these imports that are depressing the local sugar price. And because the cane price is based on the sugar price, then by all means, the millers are forced to pay lower than what the farmer would expect. Gikwayo sirikal mondo okaw okang' mapiyo mar tieko wach sukari madonjo pacho ka kowuok e pinje maoko mondo sekta no ochung' motegno maonge ng'ikruok kaka owinjore. Wang'isogi ni gi stop sugar import nikech gin ema gichiwo license to be mano sukari nitie nyicha ne giwacho ni sukari oreg mang'eny kabisa. Still sukari oreg mang'eny gin pod giyie mondo sukari gichako gi import sukari. We continue to request the government to completely seal these points through which the sugar is smuggled into the country. Kata obedo ni jopur niang' pod ok oyie kod nengo manyien mane okal kod migawo mar pur bang' AFA golo nengono kowuok e 4,950 tan ka tan nyaka e siling 5,000. Gikwayo sirikal mondo ne ni gigeng'o rode mag kelo sukari kowuok e pinje maoko kikelo pacho ka mondo sekta no ochung' motegno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.